Jatend migawo mar omenda John Badi okoni piny owacho onge kod omenda moromo mar kedo kod lokruok chal mar kor lwasi e pachoka. Magi timore ka riwruok pinje Afrika dwaro maromo $5.4 mar konyo siro kedo kod midhiero mag lokruok mag chal mar kor lwasi. Magi wachore e kinde romo mane oyore kod ogai mar ODM Raila Odinga manokoni Afrika nyalo yudo fungruok kaponi omiye lemo mar jakom kuku mar tend riwruog Afrika AUC. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde romo manokelo kanyakla pinje kod jokanyo mar bedo kod lalruok mageto yudo duoko mag chal mar kor lwasi. Ka ema jatend migawo mar omenda John Badi okoni piny Kenya sani onge kod omenda moromo manyalo konyo kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. I must admit that the impacts of these efforts are yet to be fully realized due to limited climate financial flows emanating from inadequate technical capacity to develop bankable proposals amid a complex and rigorous climate finance access requirements and procedures. E kinde romo mag riwruok mag pinje mag Afrika, madwaro ni mondo pinje monyalo ochwal dola maromo $5.4 mondo sir godo pinje malokruok mag chal kor lwasi osebedo ka inyo. Experts and various studies have indicated that as climate impacts continues to expand, and from droughts, floods, wildfires, heat waves, and many other types of impacts, the amount of funds flowing for developing countries continues to diminish. The expectation is the impacts of climate change require, and sustainable development goals require the tune of $5.4 trillion. Jatend migawo mar alwora kod bunge Aden Bare Duale oyango thuolo ma Kenya nitiere kendo medo ni Kenya oula kanyakla kod oro ne oweyo kod midhiero malach kendo nyaka ng'i wang mamuol. Coming home, the recent floods in Kenya resulted in over 300 deaths, displaced more than 400,000 people, destroyed thousands of homes, and damaged our very critical national infrastructure, including roads and bridges. The destruction of livestock and farmland further exhibits. Jachung' e laro kom mar kuku mar tend riwruok mag pinje mag Afrika AUC, Raila Odinga, to okoni pinje mag Afrika nyaka bi kanyakla e kinde sundo dwaro mag yudo sir makedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Odinga osingo neno ni pinje mag Afrika one wang mamuol koponi oyudo lemono. I think it's because, I'm a candidate for the AU chairmanship. Africa as a continent still has challenges with access to some of the climate finance sources, such as the Green Climate Fund, Global Environment Facility, Least Developing Countries Fund, Adaptation Fund, Climate Investment Funds, as well as the bilateral and multilateral development partners, which are all well-established avenues for accessing climate finance. Riwruok mag pinje koro ikundo mondo chwal pesa mag sir ma winjo beni biro konyo e kedo kod chal mar lokruok chal kor lwasi. Omenda manyalo romo $5.4 omenda Amerika mondo mi okony e kedo kod lokruok chal mar kor lwasi. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.